Kamachielo Nyakorom Gajwang' heni jopuonjre 46 mawuok e kar chung' od bura ma Lego Usonga oyudo sir mar somo kokalo e agulu mar NG-CDF mar konyo chako somo kod dhi nyime kod somb skunde mag nationals. Kaluwore kod jakom mar komiti mar NG-CDF Jojo Dede, sirno chiw bang' chenro tim mar yango adieri mar kwayo mar 140 ka jopuonjre 104 kende emano puodhi mondo mi olim miechgi bang' oro kwayo mar kony. Kendo bang'e jopuonjre marom 46 emano puodhi mondo mi sir kaluwore kod duoko margi kod pek mar chan magidakie. Kolose kinde chiwo sir go meneja mar agulu mar NG-CDF e kar chung' od burano Musa Polo yango ni chenrogo okawo omenda maromo milion 8.6 ma oriwo jopuonjre madhi nyime kod sombgi kod mago machako somo. Max mokwongo ne en max 60 points 60. Koro points 60 go koserang to koro wabiro rango kaka nyathi odak. Kaka nyathi odak yo mane. Samoro en nyathi ma jonyuolne duto onge, Nyasaye nosekawo. Samoro en nyathi ma janyuolne achiel nosenindo. Samoro en nyathi ma jonyuolne tie duto tok nyal. Koro kane wabet twa short list gi bwawuotho bwayudo nyithindo 46 mwanyalo miyo full scholarship. Other checks mwagolo kawuono wagolo check mari milion 8.6 million. Yeah, hivyo. So I think money mwagolo for both ongoing and new scholar. So amor kabisa kenda duoko ni our patron erokamano onego bedka to kaluwore gi dich ma ok onyal geng'o o authorize wa nasa an office wa move with speed mondo nyithindo gi kik bed no koso their chances.